Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So wonderful love. So high that you can't go above it. So low that you can't go under it. So wide that you can't go around it. So wonderful love. Lolo magiesu. Biuru machiegni nikech teacher Maureen Duomio wasigana momit ahinya. Biuru sani sani. Biuru sani. Biuru. Enyi megira mogudo, wadi uruduto
dichenywe yo ne jonyo sae mogene. Wadhi uruduto wabore enyime gira mogudho. Wadhi uruduto wawene kuom ng'wono duto mosetimonwa. Nikech Sabato en odiechieng' mor ne jo-Nyasaye mogene. Nikech Sabato en odiechieng' yweyo ne jo-Nyasaye mogene. Wadhi uru duto wabolre e nyime diera mogudho. Wadhi uru duto wawene kuom ng'wono duto mosetimonwa. Nikech Sabato en odiechieng' mor ne jo-Nyasaye mogene. Nikech Sabato en odiechieng' yweyo ne jo-Nyasaye mogene. Yesu ohero nyithindo kaka wan. Yesu ohero nyithindo kaka wan. Nyithindo kaka wan be Yesu oherowa. Yesu ohero nyithindo kaka wan. Hero uru kamano kendo Sabato ma kawuono wasewero ni Yesu ohero nyithindo kaka wan. Tadieri Yesu oherowa. Nyinga en Maureen Awuor Nyaranga Sirilas. Awuok e kanisa mar Mbotela SDA Church. An japuonj nyithindo to dala leme kanisa milongo ni Kobare SDA Church. Mano kan dala Alego. Kapok wachako wasewero wer mar hera, to kapok wachako to nyaka walem nikech Yesu oherowa. Walemo. Erokamano odiechieng' ma kawuono wadwa wuoyo kendo gi nyithindo matindo. Wakwayi ni mondo mibed kodwa gigo duto ma watim kendo watim gigo mabro miyo imor kodwa seche duto. Wan nyithindo matindo, bed kodwa ka wawinjo to kendo wati godo e ngimawa e nying Ruoth Yesu Kristo ma jawar. Amen. Uru kamano, story ma wadwa wuoye wiye wacho ni winjo wach. Wiye wacho nang'owa? Winjo wach. En story ma wuok e buk mar Tich Joote 34 nyaka 35. Kanye ma story ni wuoke, lakini wabro kele e yo matin nikech nyithindo matindo. Story ni wuoyo e wi nyathi matin miluongo ni Ruoth Josiah. Ruoth Josiah ne en nyathi matin ma jahigni 8 kende. To kane en jahigni 8 to nonego bed ni okawo kom bang' tho mar babagi. To nyathini noparo ni nitie Nyasaye. To ka nitie Nyasaye, nyaka oluor Nyasaye. Nyaka oluor Nyasaye gi gigo duto te motimo. To nokoluor nikech en nyathi matin. Noyie ni mondo mi okaw kom, obede kom kaka ruoth. Mondo mi oti tich ma Nyasaye oluonge notim, ruoth ma Jerusalem. To wayudo ni nyathi matin ni nodongo koneno kaka nitie ji mang'eny mane ok lam nyiseche, mane loso gik moko ka sanamu to gilamo. To nong'e maber ni mano ok ber. To nobedo kolemo mondo mi gik makamago duto te orum Jerusalem. Lakini dhano nikech dhano nitiere jogo mane pok oyie kuom Yesu Kristo. To nitiere jogo manoseyie kuom Yesu Kristo. Koro nyathini nodongo kong'iyo wechegi to ng'eyo ni en e king, en e ruoth ma ji duto te ng'iye. To ji neno ni ma nyathi matin. Negi dhi mbele gi timo timbegi maricho ka gineno ni ma en nyathi matin. Lakini Nyasaye ne tiyo kode. Nyasaye nokoyiere kaka nyathi matin mondo mi obed ruoth. To Nyasaye noyiere mondo mi olok gigo duto mane timore marach Jerusalem korgi. Koro aneno nitie jok mane pod luwo bang' ruodhi mane gin gi ruodhi mag nyisechegi mag Baal. To nyiseche mag Baal gi ne pod gilamo gi, jomoko ne keto gi e utegi, jomoko ne wuotho kata kodgi ka giting'e lwetgi. Jomoko be ne wuotho gi godes. To ne ging'eyo ni mage e nyiseche magi ng'iyo kuomgi, magi ng'eyo onge Nyasaye moro mane gi yie kuome. To nyathi matin Josiah
noyie kuom Nyasaye ma Nyasach jo-Israel. Nong'eyo ni mane Nyasaye mabro konye mondo mi otim ang'o? Otim gimoro amora manyalore kaka en king. Gimoro amora motimo mondo obed gimonya timo e yo maler mondo mi ji kik goye, ji kik neno timo gimarach. To nobedo kolemo seche duto. Tikonowa ni kanochopo higni 18 kae makoro Nyasaye dwa tiyo kode mondo gimoro amora olokre. To nokono jandiko mare ni mondo mi odhi e od Nyasaye, odhi e temple. To kodhi e temple obro yudo priest mane i temple kanyo. To kano dhi e temple no yudo priest. To priest nokone no yudo muma. Ikonwa ni Jerusalem kuno muma no lal. Kuma ne gindike weche Nyasaye no lal. Emomiyo ji ne ok ong'eyo wach Nyasaye. Onge gima ne ginyalo somo mane konogi ni magi timbe Nyasaye monego be ni watimo, wan be timbe wa obed kamar Nyasaye. To mane gima lit mwayudo notimore Jerusalem ni weche Nyasaye no lal. To kaja ndiko ne odhi e temple to yudo ndiko cha to okelo ne king. To kokelo ne king to osomne gima ne nie iye. Tikono wanino winjo marach moyiecho lepe. Kong'eyo ni kare ji osebedo katimo marach nikech ok ging'eyo gimonego bed ni gitimo kaka jok moluoro Nyasaye. Tikono ni nyathi matin ni makoro chopo pod en jahigni 18 kende. Gigo duto te motime ngimane nosebedo kotimogi koluwo wach Nyasaye. To ji mang'eny manene neno ni ma nyathi. To Nyasaye noneno ni mondo mi King Josiah emotigo. To ikonwa niya, kane giyudo ndiko manondiki mag muma to ne gimor. Ji mang'eny nomor nikech ne ging'eyo ni nitie gima bro miyo giluwo weche mag Nyasaye manie polo, ok nyiseche manie piny ka. To kane ji mor, ikonowa ni story man nyathi matin ni Josiah. Nyathi matin dwa loko ngima mag ji mang'eny, ji madongo manonego be noseng'eyo ni gima ber en ma kata gima rach en ma. To nyathi matin ni ema dhi loko ngimagi. Kendo dhi miyo gitimo ang'owa giyie kuom Ruoth Yesu Kristo. Tadier nyathi matin ni noloko gimoro amora. Jo Judea nyaka Jerusalem, ji duto nochako lamo ng'awa? Nyasaye, Nyasach Jacob, Nyasach Enoch. To gimoro amora mane gitimo e ngimagi ne ging'eyo ni koro adier nyaka wachung' gi Nyasachwa mane polo malo. Ji mang'eny nowe lamo nyiseche manono. Ji mang'eny be nowe lamo gik moko duto te mane gikete utegi mane gilamo. To ne giyie magiduogo kuom Yesu Kristo. Wan nyithindo matindo, ka wawinjo wach, to wach ma wawinjo wanya wacho gi jomoko. Ka wan school, nyithindo ma wawuoyogo, be ikono gi wach Nyasaye. To ka wan e utewa, jonyuolwa, be wawacho kod gi wach Nyasaye. Jonyuol, be imiyo nyathi chance mar mondo mi opuonjwa kata wach muma e iot. Kose puonjgi e kanisa, wan be wasomo ka, be imiyogi kata nafas mondo mi giwach kodu ka gin e yudi. To kata in janyuol, be iwacho kodgi wach miwinjo kuom Yesu Kristo mondo mi chieng' koduogo to waduto wadhi e polo. Adier, gima onego bed ni watimo kaka nyithindo matindo, onego bed ni wasomo muma seche duto. To ka wasomo muma seche duto, bro konyowa kaka nokonyo nyathi matin King Josiah mong'eyo wach Nyasaye mokono ji, ma ji olokore. Kwa hivyo seche te, ka wan e utewa, ka wan school, ka watugo, ka wan e kanisa, gimoro amora miwacho gi nyithindo kon gi wach Nyasaye mondo ging'e gimoro amora monego gitim e ngimagi. To story ni puonjowa ni gimoro amora mwatimo nyaka wabed joma winjo wach. Nyaka wabed jok matimo gik ma Nyasaye dwaro. Nyaka wabed nyithindo mong'eyo wach Nyasaye. Wasom muma seche duto. Walemuru seche duto. Waweruru seche duto. Ok wende piny, wawer wende mapako nying Ruoth Nyasaye. King Josiah noloko
Jerusalem, magik moko obedo maber. Wan nyithindo matindo be wanyaloko ngima ji, mangima ji bed maber, maging'e wach Nyasaye. Erouru kamano. To pile pile, kata kitwa be nyamiyo ji lokre. Pile pile kitwa, gimitimo kaka nyathi, gimitimo kaka ng'aduong'. Story ni ok marwa nyithindo kendwa, jonyuol be mawinjo. Story ni wan be opuonjowa mondo wabed jok mawinjo wach, mondo wapuonj jomoko be mondo miyo winj kodwa. Walemo. Erokamano Nyasaye kuom odiochieng' michaki miyowa mondo mi walami, mondo mi wawuo gi nyithindo matindo. Wasewinjo wach mar nyathi matin maniketo mondo mi obed ruoth. Kendo nobedo ruoth moloko chuny ji mang'eny, jogo duto te manosewuok mobayo yo moweyo wachni. Wang'eyo ni kata wan nyithindo binya tiyo kodwa mondo mi walok gimoro amora, mondo mi walok chuny nyithindo